Ruodhi ma kaunti ma Siaya noloso baraza moyiedhi mar jiwo kwe e kind jopiny motelo ne yiero. Ruodhi go bende nokawo thuolo mar puonjo jopiny e okenge ma gibiro kaloe mondo gilut ombulu e yo mowinjore. Jalup County Commissioner ma Siaya Kiptoo Kalasinga osingo ne jodak arita makare kokwayogi mondo gihore kendo kik giketh kwe. E romo manotim e gweng' ma Kathieno e kar chung' od bura ma Ugenya, joma nigi ng'ol kod jogo ma higi oniang' bende nosingnegi sir mar wuoth chieng' yiero. Jina ya waneka fan. Ukishapiga kura rudi wapi? Nyumbani. Usikae pale ati unalinda kura. Kura iko, watu watafanya nini? Watalinda. Tunasema hivyo kwa sababu hao ambao wanasema wanalinda kura huwa wanaanza vurugu kwa hizo polling station. Hapo ndio napata vita inatoka, ballot papers na boxes zinaanza kugongwa. Na raundi usijaribu, yani usifanye nini? Hatutasikia kitu inaitwa vita kwa sababu ya uchaguzi. Tunatakana kukaa kwa amani kwa sababu hata baada ya hapo wale ambao watakuwa wamepata viti hawatatutambua tena.